Jodala mageno, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nadi ma Jehova oloso thuolo ni an mawuoyo kodi. Nyinga Pastor Goro Ngaro Isaiah. To kapok wacho wach moro amora jora mag wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova mar loyo ruoth ber manade. Chunya odendi jakondo mula. Erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mondo yal wecheni ka kinde pod nitie. Miwa ng'wono ni malich e ruodh lela. Miwa winjo maliw e Nyasach nyiseche to mana kuom nying Yesu. Amen. Johera mag wuora, adhi wuoyo kodi e ndiko mawuok e wuok 15 matindo 9. E wuok 15 matindo 9. Adhi wuoyo kuom ng'ama ilawo bang'e. Ilawe mondo ojuke. Sama ilawi inyalo maki kata gi tok sati kata gi tok koti. Ng'ama lawi nyalo nago kata tiendi. Ok lich nonyalo nago tiendi gang'o? Onyalo soye kata luth migori piny ma ji wach ni yawa otimo ne wadgi malit machal nade cha. Jehova chika kawuono mondo awuo e wuok 15 matindo 9. Muma lero niya, jasikwa ma ok nindi, ma sama ji nindo en ok onindi, jasikwa. Sama ng'ato odonjo e kor gweng', ma wuod ng'ato odonjo kod gari moro to litne, jasikwa. Nyako moro kendi e kor gweng' litne, jasikwa. Wuod ng'ato tieko dhi e mbalariany litne, jasikwa. Nyar ng'ato dwa timo arus litne, jasigu. Kawuono Jehova chika mondo awuo kuom jasigu, jasikwa. Nowacho niya, an alawgi, manowacho kaka in e bura e conference margi mag joketh gweng'. Owacho ni abiro lawogi, adwa lawe ma kata odhi Nairobi, kata odhi Mombasa, kata ochop Eldoret, kata odhi Homa Bay, kata odhi Migori, kata oted e gweng' mane, kata okendi e piny mane, kata oyud tich kure, kata oyaw ohala kanye, adwa lawe. Mano jasigu wuoyo, otieno ji nindo, jasigu ok nindi. Owacho ni adwa lawe, kama adwa lawe no, kata ka nyo ngima, to adwa lawe. Kore no ero, ka hera biro donje, tiende nogo eko, pipa biro donje, nyithindo ma en gogo ok nodhi sikul. Muma lero niya, jasikwa nowacho niya, analawgi majukgi. Mano jasigu nigo gadieri, nodwa lawi mojuki kama nidhiye, kata nidhi ka tedo, sama ji nogo arus, ma ji nomiel, ma ji nomor, ma sigalagala noywak, jasigu to wacho nodwa lawi mojuki e dagno ma ji pogre nyaka kijiko, ji pogore, moko osepogo nyaka nyithindo. Jasigu nowacho adwa lawe majuke ma kata puothene ok nopur. Mano jasigu oramo ne par ng'ato, oramo nohand ng'ato, oramo ne i ng'ato, oramo ne nyithi ng'ato. Duong' odong' ni Yesu ratego. Jasikwa nowacho nadwa lawogi. Mano jasigu wuoyo, oramo, chunye lit, iye wang' kuom gima nade matimore maber e kit ngima ng'ato, e ohala ma ng'ato oyawo. Jasigu nowuoyo, owacho niya, wadwa lawe ma wachopi, ma warwake, ma jaodeno warwakie kong'o, odeno warwakie koko, ohandeno nyaka gore piny, makungre gi ume ka gima ndulme omako, ma kata ne olne loan biro chalo ka nono. Jasigu nowacho nadwa lawe majuke, wating'o chier mar choke. Yesu ja Nazareth, ng'ama nochiero Lazaro kane bwo liel, en ang'o mano temo go Lwanda motame loyo? Tem Yesu kawuono gi gima nade mineno ka jasigu okele ngimani, okele odi, okele dalau. Jasigu nowacho adwa lawogi majukegi, majukgi, anape mwandugi. Sama jasigu peyo dala to dhok rumo, to guogi ema dong'. Sama jasigu peyo dak to kwe rumo, koke ema dong'. Sama jasigu peyo ohala, mwandu rumo, ma ji penjre ni ma be ohala manyocha noolne loncha. Jasigu Jasigu nowacho, adwa lawe ma juke ma pe ape gimoro amora ma en go. Ka en somb nyithindo, nyithindo ma nyocha onego som madhi e mbalariany donje kong'o moko donje njaga osepe rieko moweni gik ma ok konyi e parino ero kawuono ni kelo Yesu ja Nazareth chier mar choke ohinga moromo e puonjni ka kawuono oikore mar reso ng'ato mondo ogole anete mondo ogolie chola mondo ogolie ura mondo ogolie twech kata jasigu oramo kata jasigu wuog otieno ok lichnwa nowuoyo gi tok dala kata wuoyo nyim dhorangach kata wuoyo bathe pacho kata wuoyo bathe pacho kumachielo kata wuodho wuoyo sadi wan gima wang'eyo nating'o Yesu wono chieng' mar Jerusalem komeko mangongo ratege mwakelo owacho niya biuru duto joma okangre gi misike mapek abiro miyo uyweyo kata jasigo ramo nobiro lawowa mope mwanduwa kawuono ni watemo wating'o simba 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 sibuor mar dhood Juda muma wacho niya jasikwa nowacho analawgi majukgi kata mana udi mane gidwa gero ok gibi tieko jasigu nowacho ni kata mana nyathi ema ok noting' e tiende omiyo noluong nyiri moko ni lur to kara ok lur kara jasigu nolawo ng'ato manojuko momeno modiyo piny omiyo mier moko nowach ni dhok ok nyal bedi kare nyalo bedo to jasigu nolawo mapeyo dala motieko te wakelo Jehova gi bo Jehova Nisi Nyasaye manyalo siro par ng'ato Jehova manyalo chung' gi od ng'ato Ruodhwa manyalo chung' gi nyithi ng'ato kata jasigu noramo machal nade akwa wuonwa kelo Yesu taya chier mar choke mumacho niya anape mwandugi kendo anayak gimoro amora ka en dhok to jayeko yako ka en gik mabeyo me dala jayeko kawo ma ji dong' kawo kata joma ne nitie makonyo dala mago jayeko nomako mano mi retrenchment mano dok e kor gweng' mondo kawuono tinde doyo ne ji e kor gweng' ji penjre ni ma be wuod ng'ani kare jasigu nolawe mano ojuke mano opeyo gimoro amora mane en go e ngimane ma yawuoyi moko noweyo kombegi e boma yawuoyi moko noweyo TV e boma mine moko noweyo gigegi maber e boma jasigu noyako mane gidog miechgi ka giting'o paper bag kawuono ni wakelo Yesu komeko chier mar choke ja Nazareth jakondo mola nie pap kawuono ng'ama nade moyie sani wacho ni Yesu ka Jehova awinjo jayeko kosimo dalawa awinjo jayeko kochiemo nyithinda awinjo jayeko kochiemo chwora oyako gik mabeyo monego ayudi aneno jayeko kochiemo par merwa kawuono ni ng'ama oyie kuom Yesu ratego wacho ni japuonj kawuono bisira Yesu birese kuom wasigu jayeko oramore dalawa duong' odog ni ja Nazareth mowacho niya anape mwandugi kendo anaya gimoro amora madwaro anawuodh ligangla jayeko wuoyo owacho nobiro wuodho ligangla mondo otige dalau moko biro kete pien moko biro riembo kuma notede obiro wuodho ligangla moko biro tieko elnigi kowuodho ligangla moko biro diyo piny gi tuo ma ok rum kowuodho ligangla tuo ma ok rum minyuomo pile jayeko wuoyo wacho abiro wuodho ligangla sama jayeko owuodho ligangla to nyalo tiyogo kamoro amora mohero e ngimani e dakni e dalau e odi e ohandi sama owuodho ligangla modwa tiyogo kawuononi Ng'ama biro resowa en Yesu jaloyo. Ng'ama biro resowa en Yesu were. Duong' odong' ratego. En owuodh ligangla kendo anatiekgi gi tekona. Mano jayeko wuoyo. Odwa tieko dalano gi tekone. Wuoyo kong'anjo ni dalano obiro tieko. Kawuono ni wawacho niya, wating'o Jehova, wating'o El Gibor. Mumba kona niya, e Jeremia 30 matindo 8, Mumba kona niya, kata jayeko oselimo dalau, wadwa nitie geno, merwa nitie geno, nyathi sikul nitie geno, jaduong' nitie geno, kata jasigu osebiro mondo yak dala, mondo tiek dala, mondo dala orum, nitie geno, pod wan gi geno, pod wan gi geno, wan gi Yesu chier, wan gi nya Nazareth, wan gi komeko, chier mar choke, duong' odong' ratego. Duong' odong' ni Nazareth. Duong' odong' ni Were Maklon. Duong' odong' ni Adonai. Duong' odong' ni El Gibor. Duong' odong' ni Jehova Nisi. Muma wacho niya, kata wasigu jayeko biro yako dala, utieko pacho, unene dalani, dalawani eto rumo. To winji, Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto, mano Jehova Yahweh, ogo signature gi nyinge. Owacho ni en Jehova manyalo gik moko duto. Gima chandi no, Nyasachwa nyale. Gima timi no, Jehova nyale. Tuo ma tuoyi ni, Ruodha nyalo change. Dhier manie dalani, Jehova nyalo tieko. Maloko nying dalano, noloko nying Jakobo, moluong ni Israel. Ng'ato mogwedhi, en ang'o manotemogo Lwanda, motame loyo? Owacho niya, an Jehova manyalo gik moko duto. Winji gima Muma wacho. Nyasaye manyalo gik moko duto wacho niya, Jehova wuoyo chieng'no ma wasigu odino nie odiyi piny giwuodho ligangla dala rumo ohala rumo dak ni kethore kawuononi Jehova wacho an Jehova chieng'no wawuono Jehova kawuono wachacha ni ruodha kawuono wachacha ni Jehova kawuono an ang'ad jok Jehova oyie an ang'ad jok manie ng'utgi koket jok e ng'uti to ng'ama oketo jokno teri kuma dwaro kokoni ni dhiya gi koni ibiro dhi kuma dwaro kodwa ni nind piny ibiro nindo matiende niya kata papers ni kowacho ni ok okonyi oketo road block oketo jok e ng'uti e ng'ut nyithindi joma ne nyalo konyi oketo jok nyaka e ohala oketo jok nyaka e nyar ng'ato oketo jok e wiye wuod e wi moko mana e wiyegi kawuono ok konygi giwuotho e dho dukni gopoko rabolo gi lasruok mag dhano ka gimuodo kaka bisikut. Muma wacho niya, abiro lawogi tajukogi tadiyogi piny to Jehova to biro chiwo geno wacho niya chieng'no ma wasigu odiyi piny kata ni sani kineno ka jasigu odiyi piny wan gi geno duong' ratego chieng'no anang'ad jok manie ng'utgi kendo anatur ratege ratege en gima itwego lwete ng'ato motwegigo ni ok ginichak gibed wasumbi jopinje mamoko. Mano Jehova mowuoyo obiro turo ratege. Jehova Jere biro turo ratege. Jehova Nisi biro turo ratege motwego kor ng'ato, twego i ng'ato, twego tiende ng'ato, Twego dak ng'ato, twego od ng'ato, obiro turo ratege. Duong' odogni Jehova maduong', saye mar polo kar manade, obiro turo ratege motwego ng'ato, momiyo nyar ng'ato ok nyal ting'o nyathi atienda. Jehova oyie, obiro turo rategego. Ochacha ni Jehova kawuono turna ratege. Jehova kawuono turna ratege. Wachni Jehova kawuono ni ratege mag tuo, ratege mag dhier, ratege mag lwenje e ode maonge kwe, turna ratege. Ratege mag koko, turna ratege. Ratege motwe dalawa, turna ratege. Duogo dong ni Nazareth. Fanya dek matindo aboro. Duogo dong ratego. Ang'eyo timeni duto. Jehova wuoyo. Kata ji ok ong'eyi. Kata ji ok odich kodi. Kata dalau ji ok odichgo. Jehova ong'eyi. Samoro jirani ok odich kodi. Samoro anyuola ok odich kodi. Jehova to ong'eyi. Muma wacho niya, ang'eyo timbeni duto. Winji, aseketo, ok nobiro keto, oseketo. Jehova wacho, aseketo dhoot mano Jehova Nisi, aseketo dhoot mano Nyasachwa, oseketo dhoot. Duong' odogni, oseketo dhoot. Nyasachwa oseketo dhoot. Jehova oseketo dhoot. Ruodhwa oseketo dhoot. Jehova oseketo dhoot. Kata ne lorni oseketo dhoot. Kata ne dinni oseketo dhoot. Dhoot ma Jehova biro yawo oseketo. Kama nodinni Ruoth oseketo dhoot. Winji, aseketo dhoot. Jehova wacho ni oseketo dhoot. Nyasachwa oseketo dhoot. Nyar ng'ato mane iluongo gi nying maricho, Jehova oseketo dhoot. Muma wacho ni aseketo dhoot. Ang'eyo timbeni duto. Winji, aseketo dhoot moyaw e nyimi. Jehova oseyawo. Gima nadi mane wasigu nolor, kata wasigu nolawi, mano juki, mano di piny, mano wuodho ligangla, ibiro tur jok, ibiro tur ratege. Jehova keto dhoot e mbele ng'ato, kata nodi piny. Kawuono ni nying Yesu ja Nazareth, Muma wacho, ang'eyo timbeni. Jehova ong'eyi, Jehova ong'e dalau, Jehova ong'e nyithindi. Wachne ni Ruodha, ketna dhoot e mbelena maonge ng'ama nyalo loro. Jehova ketna dhoot e mbelena ma onge wasigu mabiro loro. Dongo dogni, ang'eyo timbeni. Seketo dhoot moyawo nyimi ma onge ng'ama nyalo loro. Onge ng'ama biro loro. Ohandi no onge ng'ama biro loro. Nyithindigi wach ni gibiro somo. Ting' ating'a badi, wach ni Jehova keto dhoot e mbelena, kata wasigu luwa mabi e dakna. Jehova, dakna obiro kethre, ohanda biro chung', nyithinda biro somo, dalawa biro sudo mbele. Ket dhoot e mbelena moyaw maonge ng'ato manyalo loro. Gibi sa adi, kata gibiro gotieno, gibi gokinyi, gibi sa onyango, ok inilor. Wach ni Jehova e dakna ni imiya nyathi mating'o tienda, onge ng'ama loro. E nying Yesu mar polo, Jehova keto dhoot e mbeleni maonge ng'ato mabiro loro. Dhoot moyaw, onge ng'ato mabiro loro. Duong' odogni, duong' odogni, duong' odogni, duong' odogni ja Nazareth. Kwan 23 matindo 19. Iber manade ja Nazareth, iber manade el gi bor. Nyasachwa mapok olor. Kwan 23 matindo 19. Kuom odok ni Jehova Shalom. Muma wacho niya, Nyasaye ok en dhano. Kowacho, nobiro yawo. Nyasachwa yawo. Kowacho, nobiro mako atung' mag ratege, ratege mag wasigu. Ruodhwa biro timo. Kowacho, noting'o dalau malo. Ruodhwa biro ting'o. Kowacho, nomi nying manyien. Ruoth biro chiwo. Kowacho, ni dalau mtokni donje biro donjo. Kowacho, noandi sudo biro sudo. Kowacho, ni ting'o nyathi e tiendi ibiro ting'o. Noloko nying Sarai, noloko nying Josef ma wuod Jakobo, ng'at mane otere jela. Jawa gola jela, ogolo mabus moket prime minister. Mano Jehova en gi bo wacho niya, Jehova ok en dhano. Dhano biro wuondi matim neno kaka obiro konyi. Moko osetimo neno nyaka liete mawacho niya, nyithindo gi biro konyo, bang'e gilokore. Jehova to ok en dhano, Nyasachwa ok en dhano. Duong' odong' ni Ruoth, duong' odong' ni Nazareth. Nyasaye ok en dhano madoriambi. Ruodhwa pok noriambo. Wacho ni Jehova ok en dhano. Parie par merwa kawuono. Wacho ni Jehova ok en dhano. Parie ohanda kawuono. Wacho ni Jehova ok en dhano. Parie nyithinda kawuono. Wacho ni Jehova ok en dhano. Changa kawuono. Wacho ni Jehova ok en dhano. Parie tija kawuono. Wacho ni Jehova ok en dhano. Golna wich kuot kawuono. Wacho ni Jehova ok en dhano. Ok adog dalawa gi lweta nono. Wacho ni Jehova ok en dhano. Miya nying manyien. Losa kawuono. Jehova ok en dhano. Madoriambi. Ooyo. Ok en dhano. Madolokre. Kowacho notimo. Ruodhwa timo. Oloko nying Ana. Time lela. An obedo min ng'ato. Wang'eyo Jehova. Moloko nying Sarai. Mobedo min ng'ato. Ruodhwa ok en dhano. Ok obi riambo. Kowacho nobiro turo ratege mag wasigu. Ruodhwa ok en dhano. Kowacho nochangi kata ni tuo mane mano luongi nying mane motamo gi dakteche mage. Ruodhwa ok en dhano. Obiro changi. Wang'eyo wuoyi manolewo idho yawo higa 38 sama noremo gi Yesu jachango maduong' daktari mar daktache wuoyi nochango. Ruodhwa ni ok en dhano. Jehova ni ok en dhano. Ruodhwa ni ok en dhano. Duong' odong' ni ratego. Jehova ok en dhano. Parie mama molewo ni ruodhwa ok en dhano. Parie jaduong' molewo ni ruodhwa ok en dhano. Jehova parie dala molewo ni ruodhwa ok en dhano. Parie nyathi sikul molewo ni ruodhwa ok en dhano. Duong' odong' ni ratego. Osewuoyo. Donge obiro timo kaka owacho? Adier, obiro chopo gima oseulo. Jehova wacho niya, kowacho, nobiro keto dhoot e mbeleni maonge ng'ama loro, obiro keto. Ting'a ting'a badi, wach ni Jehova, ok in dhano. Iwacho, ibiro keto dhoot e mbelena maonge ng'ama biro loro. Ruodha ok in dhano, keto dhoot e mbelena. Owacho niya, obiro turo ratege nyaka jok mokete ng'uti. Ruodha ok en dhano, obiro turo. Jehova wacho, kata wasigu lubani malawi machopo dak machopo ohala machopo kuma nade ma nyithindi nitie. Ruodha ok en dhano, osewacho obiro resi. Ruodha ok en dhano, osewacho obiro chung' kodi. Ruodha ok en dhano, osewacho obiro ywe pi wang'i. Ruodha ok en dhano, osewacho obiro ng'olo nyiero e dalau. Ruodha ok en dhano, Jehova ok en dhano, Nyasachwa ok en dhano. Jehova ok en dhano, Rabino ok en dhano, Tegoni ok en dhano, Jehova ok en dhano, Ruodhani ok en dhano. Wadhi kodi e lamo. E Zaburi 30 matindo 11 Muma wacho niya, iseloko kuyona, kuyo mane an go mondo ok oilo. Jehova biro doko loko kuyoni, ma kuyoni lokre ilo. Bende iselonyo lepa mag ywak, lewni mag dhier mane inyierogo mine ng'ato. Jehova biro loko, Nyasaye biro loko mimiya lewni mag mor. Kuom mano, ok abi ling' to abiro tapaki gi wer. Wadhi kodi e lamo. Jehova ber manade. Chunya odendi ja Nazareth. Pare nyathi sikulni. Pare miyo maywak ni ruodha. Pare jaduong' maywak ni ruodh lela. Pare dala ni ruodh kedo. Pare ohala malwar ni ruodha. Gwethni mondo osir joma ler. To mana kuom nying Yesu. Amen. Jara magwora, jodala mageno. An mawuoyo kodi, nyinga Pastor Gor Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Anuoyo namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 53 76. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 53 76. Mar Jehova ma jasir joge osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kod ndalo. Amen. Oluonga jae.